IEBC biro luwo ng'eto mar doho kendo tiyo kod rijista ma aching' kata mano mar manual register e yango jolut ombulu e yiero maduong' mabiro. Ma bang' doho ne ng'ado bura kendo golo chik mondo nywand andikago e chenro no. Ochieng' Emmanuel nigi ler mathoth. Duol mar IEBC oyango biro luwo chik kod ng'eto mane ogol kod doho mamalo odiochieng' manyoro manyuando tiyo kod andika ma jolut ombulu manual register e yango jolut ombulu e yiero ma tich ariyo juma manyien. Kani giloso kod jofwambo tok ng'eto no kendo chiwo ikruok ma IEBC oseketo, jakom mar IEBC Wafula Chebukati olando ni duolno biro luwo chikego. The Commission, in compliance with the said decision of the High Court in Constitutional Petition number E306 of 2022, shall now deploy the printed register of voters at the polling station where names of voters shall be crossed out after identification of voters using the KIMS kits. Jatatije maduong' mar IEBC Marjan Hussein korka kore nowacho ni lony manyasani mar luto ombulu en morit makare kendo ikruok oseketi mar tiyo kode e yiero. There is no cause for alarm. The system we are going to the election is basically the identification systems and the results transmission systems, and these systems are very, very highly secured, and therefore there is no cause for alarm. Thank you. Duolno bendo yango ni chenro machwalo gige luto ombulu dhi nyime ka ibiro tiek chieng' Jumapil ka nyaka sani gisechwalo pallets 164 mag oboke mag luto ombulu ne jatend piny, 585 mag gavana, 514 mag senators, 555 mag jod bura mag wakeini, 593 mag jod bura kod 730 mag MCAs. By Sunday, all the ballot papers will be in their respective constituencies. And we are on schedule, we are on course. The distribution continues. We have also received the Form 34Bs. They have been printed and they have been received. They will also be distributed together with the other materials. IEBC bende ni kod geno matieko tiego karende kod apisas mabiro chung' ne yiero kochopo kiny e gwenge duto mapacho ka. We have trained our officers. The training is on today and ending tomorrow, and they will take an oath of secrecy, and there are consequences for them not to do what is required of them in giving Kenyans a free, fair and credible election. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV.